Nyasaye oket chunygi kamokwe pod en wach malit ahinya ka wadhi nyime. Kodong' mandala bich kende to iloro chenro mag okuma mag thieth mar NHIF kendo chenro mar okuma mar SHIF chakore ayanga. Jotelo migawo mar thieth medo jiwo jopiny mondo ondikre e chenrono. Kata kamano jopiny bende pod nigi ng'ur maka gi kacha ewi kaka chenrono itayo. Direkta mar migawo mar thieth Laktar Patrick Amoth olero kaka chenrono biro timore. Cleophas Oluoch nigi ler. Maduong' migawo mar thieth Dr. Patrick Amoth ochiwo ler ewi chenro mar siro thieth mapacho kae lai manyien mar SHIF ka owacho ni en gino maber ne jo-Kenya duto mabiro bedo ka ondikore e bwo ndalo 5 mabiro. To jogo mayutogi ni piny, gibiro chulo ang'o? To sirkal chano ketonegi omenda marom nade monego gichul? Nitie pinje mibiro penji dak e ot machalo nade, in gi stima dalani ka mabe wanyalo neno. Pi mitiyogo iomo pi e yawo kose in gi pi e ot, in gi vifaa mag ot ka inie gi TV moro, inie ga piko ni moro. Kwang'iyo mano gi gik moko duto mang'eny, obro miyo wan to ng'ani yuto ni nyalo chalo kama. Koro kwaseng'e yuto ni chalo kamano to wagolo atamalo 2.75 kuom yuto ni mane mabro bedo contribution ni. To ka bed ni be watimo mano to wanwang'o ni in ng'ama ok nyal, onge giminyalo chulo, sirikali mabro kawo ting' ma chudo ni. Pogruok mane mantiere kind NHIF kod SHIF? Gigo duto mane ni NHIF okel e SHA. Gimwatimo en nano wamedo kidienje moko mondo bed maber mondo kony japiny. Jo-Kenya mathoth thoro wuok oko kendo manyo thieth e pinje maoko. Yangore ni thieth makamano dhi bedo ka ichwalo e SHIF. Ka daktari mari ondiko ni Victor koro dwaro no dhi otim ni gima kama to gino onge e Kenya ka, thieth maoko no be SHA biro chung'e. Ka in registered to be isetimo chudo mamari kaluwore gi kiwango moketni. Jo-Kenya mane pinje maoko bende ok owe oko. Gibiro yudo thuolo mar ndikre chenro mar SHIF. Watimo chenro gi Ministry of Foreign Affairs, State Department of Diaspora, mondo wandik jowa mani matiye pinje moko ma moro en kata gi contract mar dweche 6 kotieko to duogo dala ka to nwang' ka pod okumba ne nitie. E kindego jodak ma Kajiado bende okwa mondo wuog oko karomgi mondo gindikre chenro manyien mar SHIF. Rudi na maagizo zaidi kupitia administration ya wafanyakazi wetu wa afya, wale tunaita community health promoters, ili tuhakikishe kila mtu ameweza kufanya ama migrate from insurance to social health authority. Embui mar X, oganda jo-Kenya osegolo pachgi ka gikwedo chenro mar SHIF kokalo e hashtag mar reject SHIF, kendo okinyi ka okinyi paro manyien medo nyuolore e mbui no. Omiyo adwana kwa jothurwa wawuog kuom waduto mondo wadhi mondo wandikre. Riwruok mar jotije KOTU kotali kod jagoro margi maduong' Francis Atwoli ogolo duondgi ka gisero chenro mar okumba manyien mar SHIF. Dr. Amoth lero ni thuche makaluo thoro bedo malo ka irango tuoche kendo oganda wa onego wuog oko kendo ndikre chenro manyien ni. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.